makamano. Kwadhi mbele kod weche manyien en ni jatend piny Kenya otelo ne oganda jo Kenya e chenro mag pidho yiende e konde mopogore opogore pacho ka. Jotelo kod jopiny ne oloro apise gi kawuono kendo keto e tim chik mane jatend piny ogolo juma mokalo ni ji okaw yweyo kawuono chieng' tich abich. Kawuono bende jo Kenya ne paro jogo mane owito ngimagi e masira mane okel kod oula. Sirikal ojiwo oganda modak e genga oche mondo odar. Cleophas Oluoch miyo waler kaka jotelo ne otelo e chenrogo mag pidho yiende. Higa mokalo sirkal ne ochako chenro mag pidho yiende ka gin kod ageta mar pidho yiende maromo bilion 15 e pacho kae kochopo higa mar 2032. Oganda ne oyudo thuolo odiochieng' ma kawuono mar yweyo kendo ne ojiwgi mondo gipidh yiende. Jatend piny Kenya William Ruto ne otelo ne oganda jo Kenya e chenro mar pidho yiende konde mopogore pacho ka. Ne ochako pidho yiende bungu ma Karua Forest mayudore Maragwa e kaunti ma Murang'a. Ruto oyango ni mano biro konyo e duoko piny kethruok mar kor lwasi. Today is a very important day. We are doing two things that are very important. While we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods, today we also do what we must to prevent and to deal with climate change by making sure that we do something about our environment. Pith mag yiende ma kawuono timore kinde ma sirkal daro jopiny kawuok e genga oche. Jatend piny Kenya oyango ni Kenya opidho yiende maromo milion 200 kawuono. Tafadhali jameni, mimi nataka niwaulize. Tuondoke katika sehemu ya barabara ya maji. Wale wanaishi katika riparian reserve. Tumesema tutawasaidia, tutawarelocate na tutawapatia msaada, and that is the reason today in Kenya we are planting 200 million trees in a single day as part of our plan to plant 15 billion trees in 10 years. Jotend migepe mopogore opogore pacho ka ne ochopo mar konyo e chenrogi. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki olero chenro ma sirkal oketo e kedo kod lokruok mar kor lwasi. Nimesema katika mwezi moja umepita tumepoteza zaidi ya watu 257 ambao wamekufa kwa sababu ya maji. Hiyo ni tisho kubwa sana katika usalama wetu. Hata wale magaidi tunapigana nao hawajaua watu wengi hivyo katika miaka ambayo imetangulia hapa. Jima ogedo e genga oche bende omisiem makende mondo gidar nono to sirkal biro darogi. Lazima watoke katika sehemu zilizotengewa mito kulingana na sheria za nchi yetu. Tujionego dar nango. Sababu ni kwanza kabisa ni kwa usalama wao. Na pili ni kwa sababu ya usalama wetu sisi zote kama taifa, kwa sababu janga kama hili ni tisho kwa usalama wa taifa letu. Minod jatend piny Kenya Rachel Ruto opuoyo jopiny kuom wuok oko kendo pidho yien odiochieng' ni ma kawuono. Asanteni sana kwa kazi nzuri ambayo mmeweza kufanya ya kupanda miti. Na tunashukuru Mungu maana hata rais wetu ameweza kuja kuwa na sisi. Jatend piny Kenya William Ruto olando ni jotend migepe Musalia Mudavadi biro telo e chenro mag pidho yiende juma manyien chieng' wuok tich, kaeto bang'e migepe ka migepe biro luwo nyaka chieng' Kenya chop lek mage. Penjo maduong' ma ipenjo en ang'o momiyo wapidho yien. Yiende opidhe gwenge mathoth ahinya odiochieng' ma kawuono ma ohula osebedo ka kele midhiero. Cleophas Oluoch, Ramogi TV.